no meet mar the national school gi kaka nigi tin and all that mano kende gi mane ber kendo gi wach mar mbalariany nikech ineno ka sani mostly public universities choningeni ne ni nyaki kal ekidonje public universities but sani do ng'eno kaka systems mag self sponsored students koro self sponsored ni iniamua ni ok na chopo level no but adhi donjo timo nini pesa ni emagoli oko yudo ka wawachni kaka the students masomo self sponsored gichulo very huge amounts of school fees mondo gidonje school ng'eni ng'ato kose invest that amount e donje school nyako tem matek kendo through ka somo tamre to through investment mar pesa no mondo qualify or graduate to nitie government sponsored student man eno tegemea akili ne kaka no kele kanyo mondo bo tim graduation koro yudo ka eno bedo limited mondo ng'ani graduate ochope field yudo ka jok moko gin less qualified less educated less informed but nikech ne ginyalo e lwetgi gidonjo e work field kore ma yudo ka kendo magi kende issues mamiyo wabedo faced gi problems mag unprofessionalism e fields wa makae yudo ka nitie jok mantie tije to tije ok timre maber alafu kendo gimanyalo wacho point mane Boaz ne wacho kae Mr. Waruku ne wacho ni TVET onego bed part of mainstream nikech kwanza king'iyo from the general mwananchi point of view vocational courses gi masani be form the biggest employment base mar jo Kenya sana sana yudhe masani wawachni kaka in the beauty industry for instance ang'eyo achiel kaka Dotika Fashion Point ama nail spa yudo ka jogi kae makoro ng'ato ni yes no dhi e school nitie jok mosomo but yudo ka in this kind of business yudo ka konye makelo income mabe gi sustain go jodala gi sustain go nitie joma timo engineering but ok ne gitim engineering in the degree level koro courses mag nyaka carpentry furniture miloso along makadara miki calendar yudo ka ji mang'eny tiyo tije to money is a source of income for most people that's why the implication mar ni ati TVET onego bed part of mainstream education onego obed implemented ahinya alafu kendo ka anyalo medo en ni kaka wasebet kwa wuoye mbakani waneno ka ntie the need to provide sensitization mar ji kaka wach mar TVET ni ok en ni ati ng'ato en less brainy emomiyo odhi otimo carpentry en mana ni en differently abled ineno alafu kendo nikech the university leadership obedo compromised in a way wanyalo tiyo gi NGOs nitie and governmental organizations that are youth led for instance nitie organization kaka wezesha youth initiative organization miyo youth stead wall in whatever thing you want to say inyalo wuoyo about anything meaning ni nyithi school mahinyre kok ginyal tiyo gi student leadership mondo giyud duol nitie options mang'eny minyalo tiyo go mondo at least information nikech duond jopiny ema mata alafu wamedo gi ni education kata somo en ratiro mar ng'ato ka ng'ato momiyo ka itemo monwa yudo education mosahinya itemo mawa mainstream mar education kama wanyalo tiyo gi other options other platforms magin available mondo duond jopiny owinj nyaka mag nyithi school. Erokamano ahinya.